Machiegni uru nyikwa Ramogi Adwang', an nyinga J Power, an kod Fito Yugi, ama kiero Akinyinya Alego. Kawuono wadwa timo lower body gi side core ama obliques. Wadhi timo sets adek gi kwano 12. Wadhi kao break mar 10 seconds kwa modho pi ama wayweyo. Mokwongo, let's warm up. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Kaeti dhi piny, achiel, kasiduogo malo, ariyo, kamano, adek, ang'wen, abich, auchiel, imako ii matin, mana abiriyo, aboro, ochiko, apar. Kaeti rich korka cham achich. Wabro dhi apar kendo. Kik wiyi wil ni mae warm up. Waikore mar chako main workout. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Warm up mar adek, imiya squat. Iketo tiendi kang'iyo oko, kasti imiya soft knees, chest up, asti dhi piny, iyweyo, kasti iyweyo malo kae kendo. Wadhi. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo. Make sure ni chongi ok dhi mbele kama, kasto kik ikulri ni. Kamano. Miya ariyo kendo. Achiel, aeto ariyo. Teng' tiendi matin. Koro workout mokwongo, wachako gi leg. Mae muscle maduong'. Wabro dhi kamano endo nyaka muscle matin mogik. I squat kaeti tap piny, kibiro malo ti-kick. Wabro dhi korka cham nyadipar. In ready? Let's go. Achiel, kasti goyo kanyo. Ariyo, i squat, kasti ikelo chongi malo. Adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Wadhi korka cham. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, aboro, ochiko, keep going, apar. Ywe kanyo, inyalo modho pi matin. 1 gi 10 seconds amedo exercise mar ariyo. Now machielo no, idhi piny, kasti ikelo chongi on the side. Mondo wa target side koe. Wabro timo apar on this side. Wadhiyo, itap, kasti goyo chongi kanyo. Tap, mana ariyo. Idhi mana mos. Ket kori malo. Mana abich. Mana auchiel. Abiriyo. Aboro. ochiko, apar. Waloko komachielo cha.
Achiel, ariyo, nini dhi on the other side, Adek, yaw chongi on the side. Ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Ywe kanyo matin. 10 seconds kendo medo machielo. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, aboro, ochiko, apar. Aya, machielo ni i step forward gi tiendi ma kor kacham, kasi keto kori malo, ibiro rotate, tap, asiduogo. Itap, asiduogo. Wabro timo apar, wadhiyo ka in ready. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Waloko komachielo cha. Aya, wadhiyo. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, aboro, ochiko, kaeto apar. Kasto koro wabro timo rotation, mae mar ang'wen. Wabro timo rotation, idhi ka gimiguom, asitero kot. Ma iluongo ni chops. Wabro dhi apar, wachako gi kor kacham. Wadhiyo. Achiel, imina ngum, ariyo, iket lweti straight, iguom matin, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Walok the other side. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, aboro, ochiko, aeto apar. Ywe matin. Inyalo kawo pi matin ka duondi otuo. Five seconds, wachako kendo from malo. Mokwongo nen, iguom, kasti tap knee. 10 kwa on both legs, Aya, ka in ready wadhiyo. Achiel, ariyo, mos, kiyweyo maber. Adek, ang'wen, abich, auchiel. Make sure ni kori nitiere malo. Abiriyo, aboro, ochiko, apar. Waloko the other side. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, kamano, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Aya, ywe for 10 seconds. Mar ariyo wa crunch knee on the side. Kawa set up pin kai. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Aya, wadhiyo. Hit up. Aiti crunch on the side. Odong aboro. Odong abich. Kikiol. Odong adek. Odong ariyo. Mogik. Aito waloko the other side.
Aya wadhiyo. Tap. Aiti crunch. Good. Mano watiyo gi muscles ariyo. Leg kaito gi side ko. Ama kihero to obliques. Sami ting'o kamae, to make sure ni ting'o chongi malo nyaka kuma elbow ni nitie. Tiyueyo kichopo malo kae. Kikimak yuecho ni kamano. Yue matin. Mar adek, tielo achiel ne nitie mbele, machielo ni ne nitie soft. Ati twist on this other side, asiduogo center. Lweti ne nitie straight, 10. Mano ariyo, adek, ang'wen, abich. Koro mae wa target kae, hamstrings, iluongo ni hamstrings, to gi obliques kendo. Odong' abich, iketo kori malo, kaito shoulders ishrug back. Mia ariyo, aito mogik, wadhi komachielo cha. Par kendo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, odong' ang'wen, adek, ariyo, kaito mogik, mondi yue. Mogik ne en chops, tiendi ne nitie wide, okalo shoulder width, kasto lweti straight imena ngum, kasto ichop. Igwom matin, mana ang'wen, abich, auchiel, good, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Wadhi the other side, achiel. Lweti mondo bed straight, igwom matin mondo reach the other side, Mia abich moko, adek modong', mogik, kaito yue. Nice. Mano set mar ariyo wasetieko. Odong' set achiel, abro miyi dakika achiel mondo imodh pi. Nyalo uso pi matin. Wabro dhi set mogik. Counts pod en apar. Paro mokwongo. Squat, kasi iting'o ni malo. Wabro dhi 10. 3, 2, 1. Wadhiyo. 1. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Wadhi komachielo cha. Achiel. Ariyo. Adek. Kamano. Ang'wen. Abich. Auchiel. Kain form maber kibro winjo ka leg remo. Ariyo modong'. Yue tiendi. Machielo wa crunch kwa dhie bathe. 5, 4, 3, 2, 1. Wadhiyo. Aiti crunch. Ariyo. Adek. Kamano. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko.
Komachielo cha, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, aeto apar. Kendo ywe tiendi. Ero uru kamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Watieko part mokwongo, wabro duogo bang' dakika achiel. Sane gimoro achiel kae wuoda. En adier ni jochiende nitie ga kae. Anakia, to kendo anato, mana jumbe ariyo moko. Rame wadhi. Mama. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo moro amora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi Ajwang'. Ageno ni usekao yamo. Koro wadok e set mar adek. Mokwongo, wachaka from malo. Tap, aito, knee up. Manariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. The other side, bende achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Teng tiendi. 5 seconds. Wadhi exercise mar ariyo. Bende watimo apar. Ay wadhiyo. Itap. Aiti crunch e bathe. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Komachielo cha. Achiel. Ariyo. Adek. Ang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko. Apar. Gamiamo matin. Haya machielo no. Tiendi achiel mbele, machielo chien. Haya tiket chongi soft Haya wadhiyo. Side. Haya tiduogo center. Lweti straight. Ket dirni mondo bed straight. Manang'wen. Abich. Auchiel. Abiriyo. Aboro. Ochiko.
apar. Komachielo cha adhiyo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, igemo koni, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, aeto apar. Wadong' gi achiel mogik, chops, tiendi mondo okarre. Aya, wadhi wachako gi koni, iguom lweti straight, aeto twist. Adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Komachielo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Kapok watieko, wasetiyo matek, wabro duoko muscles wa mondo doge yweyo. Ok wanyal tieko kamano endo, mondo kiny wanyal wuotho ya. Koro wabro stretch tiendi mondo karre kendo. Chop nyaka piny. Make sure ni chongi obet straight mondo wa stretch hamstrings bende. Kaeto idhi komachielo cha, lweti korka cha modong' piny, korka chich odhi malo straight. Wadok komachielo cha. Kel tiendi machiegni. Knees ni mondo bed straight, kinyalo chopo piny kabisa, lweti obed piny. Kaeto ibiro malo ka goki, o shrug malo, kaeto breathe out. Aya, wadhi stand on the other side. Dhi nyaka kaminyalo chopo, tim mana kinda. Kasto center, lwedo te kasto idhi toki kocha. Waloko the other side. Mogik, ikaw back breath. Kasto ikelo lweti e dho chuni kama. Inyalo wacho nani namaste. Ero kamano kuom timo kinda, nyikwa Ramogi. Wabro nene oru kendo kiny sama chal kamae, mondo watim kendo orako machielo. Ero kamano.